Duoko aroji chogo no wacho niya. Gima koko mono golo cha remne nitiere mana 1,200 akina 1,200 kare 1,500 mane ogolo mane wango golo cha ento no kawe nango to rem mane nitiere budget nene mana 1,000 gimoro donga duko nini ya liel sere oknal kaw sere pesa ukele li oknal kawura no okawe gi jo committee no mayo mano penyo manala nda void sere oknyal duoki ok duokre Nyando pesa mo mi won liel ikaw nango mani gima sere penjo pesa no mi Mintoni to no kawir Mintoni nango to budget no sero mani gima sere penjo ineno baba ineno an kaka miso mana miso twango duok penjo na miso penjo mapenjore kania yande ni kwalo pesa koso Miriambo Ging'inyo pesa, ging'inyo. Amiso twango kunu kwala pesa dile di manya sai. Nyando ya miso go do penjo masero penjo. Mana chama desa kawana meeting. Gari mano tinga ka Nairobi kadhi korgindi ema. Pesa mano woro dala kitindo korgindi ema mano wachimo mage manyalo korna cham. Hivi ngogo nyaka rech go sani. Miso sero penjo ni. Amiso sero penjo ni. Amiso sero penjo ni. Kaki ni assistant chairman 50,000 meno me mama ndiema nikao nango mani gimo penjo to rem mantiere mongiswa ne mana 1,000 kende sere aparo ni rem no endo no duogo 1,200 tok kalizo sekao pesa ne mane ni ogole liel gi jotelo emo mi no duogo 1,200 to pesa ni liel to kama pesa ndita chiela ngoma chuni amiso yo nali nguru ana makora mi amiso penjo ka amiso. Yes. Wuka ngeso yo. Nyando yo. Ina bene ni committee. Prince inda. Yes. Wagone simo sani ya wuoko denda sani. Nyando kwan ka mar jokes. Koma. Onge nga mosetwe amiso kamora mora. Amiso. Owadwa amiso kidwoke sere in kaka in assistant chairman mar gineno no okidwoke sere ni pesa 5,000 mono kaw no timgano 50,000 and 50,000 50,000 yes duogo kura pesa no tieliel sere Nyando pesa no Nyando please we wape amiso ngama dungo kwalo bange beda muso bange beda muso winja ange kaka jogi behave pesa kioro mar liel idwaro nango no amiso ken ngama dwani gimoro wan support amiso so amiso wuoyo maber kendo amiso gik ma amiso wacho winjore kabisa lakini koro penjo ma wan go ka en niya kuma question mark nitie pesa manone timgo od Tony Ndiema renovation 321,000 ot mane macha ot ma cost 321,000 second question 50,000 mano ka ku Mintoni Ndiema mane Gladys Wanga omiye lwete as kaka mano gone go pole ching iko pesa ni nikao nikechango pesa ni en notimango kapo ni Liz notiyo gi pesa ne Liz ne notiyo gi pesa na nango elil ka to pesa to nenti mani go budgeting to jini miyo deposit very good ango ne gikao pesa no ne gikao nango amiso iwe maber kendo wawinji kaka assistant chair wawinjo gik miwacho to nyaki understand ni meetings go tebe ni ongete koro wan bende okwagine ni pesa no tiyo marach the committee really tried but gima waneno side ma effect ka endi en Mintoni ni eno we nono to pesto no bedo used marach manonego be ni spare pesa go timi kata mana ot manitimo ne renovation cha gima nitimo ne renovation gi pesa no ne ongi pesa no kene no seromo konyo Mintoni Ndiema gi welo mane dong another thing mama no nigi gope oyuak ko wacho ni en gi gope mai bande nyaka samine no wuoyi ni jokue bende monje dala no konge maber no wene pesa mano wene ne ongi Tad, pesa manu ka wano innovate gone Tony Ndiema ot no. Amiso poda uwoyo, wawa mosa uwoyo. Pesa manu ka wano niyo. Listen, pesa manu ka wano innovate nego. Amiso. Utama amiso loso ebo mi olor. Utame loso. Amiso uwoyo mabe. Amiso niya. Raymond ne madam. Lora pesa to negi. Amiso. Pod wadwani mondo wawinj dhogi matut sana nikech weche ge teki magol gi ayanga ni amiso yande no kwalo pesa mar Tony Ndiema koro wadwa winjo wach ni sani kidwa lor to wacha
Simba en to percent oja odhi ng'adore gi kore mama wacho na dwa lor. Okay, Ana gima nyalo wacho kapo giduoko gigo duka penjo ariyo go piyo. Msela no biro ka mano kono ne owadgi no dwaro ni standard mar liende obed malo otimore gi goero kamano kaka standard mar liende owadgi no timore nade no timore. Nembni no chiw jok ma kokomo no pango list kaka ne pesa tiyo. Sawa, pesa ma mondo mi lo matek en mana mar transportation to mabe nyalo lowo. Ni to jagari no chul pesa di fuel mano ringo godo pesa di more umutiek te. Then pesa mang'eni no an mano ayudo sama e komiti magike mogik kane en 50,000 nilis pesa nene ni iye kanyo ana kia gik mipando to that 50,000 kata lwet kokomo no kochope ng'ama wacho ni ochope lwet kokomo no kochope nyalo confirm en list no bedo kode mana kaka na okawe no kano wadhi e dala sama ni wuoyo nikech nalauso nwawuoyo ka oselere joka koro sama ne joko penjo nikech nalauso na wuok marenga dhi eso gima duong' yelo setimore kedwaro jo komiti te jo komiti odhi e media unu bendu ubi upenj gi penjo maduong' ni kwadwano wakony dala no nyara jeni ka kibire live ni losuru di chieng' moro achiel ulose mchango moro kata kan siling apar kony godo min Tony mwawacho kage te jidhi dondruok te dhi lu to Utako medu wana pesa kende. Wambe wamanya usiepa wachange min Tony okawacho ni wachange ni ketna bende wan gishite wambe wadwa mana ni mondo chango nwa. Yani ngudi kongeso pod dwaro mana pesa moko gisem bezol funds gichak gidwaro moko. Tini wacha pesa kendo mondo uchak understand we makane wacha kwano kiwinjo dwaro mana pesa moko mondo udhi wembozol kendo usetimo ne funds embezzlement. Amiso udwa konyo dala no nango ere gi mundu akonyo ka kunyalo manyo yo mundu mondo mi ero miyo no Amiso ere ka konyo dala to chamo pesa mar ng'ano mukawo nyaka 50 ere ka konyo dala no usenyinyo pesa kokidugo penjo dikaka konyo dala usewe dala nono kokidugo penjo kaka wadwa konyo dala kuseng'inyo pesa muwe dala nono le nyaka 50 momigi ng'ato nyaka pesa lwete. Guys, power tap. Amiso kaka in assistant chairman wabdo miyo mwak manyinwa ni pesa moko dhi kanya pa ni jadieri kakwa ng'ei ijadieri kata no kawo mama no dwa chango ne ka ng'ama dhi golo pesa ana confirm ang'e maber ni ya gima ng'eyo maber ni ja sound oyugi no chul 90,000 nani no chulo 50,000 ongoro 50,000 Amiso anigipenjo kundi dhi mbele achaka neno kaji chulo jakata reng mago ler mang'eyo but Ephraim misala manokele akiani no chule pesa di koro Amiso lakini tuseme tu ukweli kikwa jaji anada wacho pacha madieri msela ko biroka toko complain ni pesa notiyo marach mar economy msela wacho ni mama gi complain mana nikech pesa mano miye 50,000 toko wach niya